kuom Mheshimiwa Chief Officer mar weche mag telo e county ma Siaya en iluongo ni Chief Officer mag Governance and Administration Siaya, Walter. Imbe nyalo nyisowa ni to ang'o gini miseneno nikech in ja Kenya, to bende Nyasaye ogwedhi ni koro intire achiel kuom piny owacho ma nochamo muma bang' yiero mag 2022. Inyalo wacho nang'o kotende kod weche mag kaka piny Kenya osebedo bang' yiero mag 2022? Erokamano Bati, nyaka ne wae yiero wasewuotho wuoth malach. King'iyo kochakre at national level, mana kaka owetewa moko gosewacho. Kano wuok e yiero, ne wuok e yiero ma ok noyiego te. Kizungu wacho ni it was contested. Kendo noeno kaka ok nobetie matin, jogwa ma korka ODM nodhi e court kwa contest presidential election. Bang' mano sirikal olosi, sirikal mar His Excellency William Ruto nochako implement agenda margi under gima iluongo ni bottoms up economic agenda, better. Mano was their campaign manifesto, kendo jo Kenya ne nigi geno ni gidhi implemented to the latter. Achiel kuom gigo mane jo Kenya bedo geno kabisa ne wach mar hustler. Ne giwacho ni gidhi support jogo man piny kucha maonge nyalo, joma mine, vijana mondo bed ni ngimagi lokre. Waseneno kuond moko nitie maber osebetie. Achiel kuom gigo ma waseneno ma sirikal samoro bet osetemo mobede gi some positive score en wach mar gimiluongo ni last mile connectivity. Waseneno ka sirikal temo mondo umeme kata power kata stima ichop kuond mopogore opogore. Kendo waneno ka ne paro bende obetie maber ka gikelo gimiluongo ni county aggregation park kata KAIP. Kineno almost county wate sirikal mamalo notemo mondo kete aggregation parks gi. Intention mar aggregation parks ne ni mondo bed ni wanyalo bedo gi processing mag commodities mopogore opogore, mondo vijana oyud tich, obed ni nitie value addition, mondo ngima mondo bed bende makare. Kendo nyocha waneno ka sirikal otemo timo sinani e temo keto gik miluongo ni ICT hub. Magi nyiso ni kuonde manyasani ma jowa nyalo dhiye, bedo gi puonjruok, bedo gi tiegruok mag weche mag ICT, Information and Communication Technology, mondo service delivery odhi kare. Mar ang'wen ma bende oseneno kotemo bet maber en weche mag Huduma Center, ma sirikal ne temo mondo kel go services machiegni. To koweyo mago, gino maduong' ma japiny osebedo ka ng'iyo kuom higni 2 mokalo gi, ma kata bende nosekelo chien kanyo, ne en wach mar gimiluongo ni cost of living. Pek mar ngima osebedo ka chalo nadi kuom higni 2 mosekalo gi. Anyalo wacho ni sirikal notemo ka weche mag agriculture, at some point noneno ka sirikal wacho ni spend pesa e weche mag fertilizer, weche mag subsidy, weche mag certified seeds. En mana ni kwang'iyo koro e ground koro koni, ineno ka effect mar agriculture intervention from national level samoro nye pok obedo malo ahinya. Wang'eyo capacity mar production, productivity mar Kenya. Wan gi capacity mwanyalo golo kata mano oduma manyalo feed Kenya te nyaka kata jirendewa. To en gima pok obedo maximize. Koro pani pod nitie opportunity mang'eny ma wanyalo dhigo mbele. Achiel kuom gik mosetimre kuom higni 2 ma an kaka ng'ama interact gi vijana ma nyaka wawachi chon sani en wach mar education, access to weche mag somo. Kane sirikal odonjo, nineno ka nyithi university ne chulo siling 16,000, 16,000 eminent tuition fee. Kawuono 2 years down the line gino semedre ma kawuono koro ichajo nyithindo 52,000, siling 52,000. Mae miyo cost for access to somo bedo matek. To wang'eyo ni somo en gino manyalo riwo ng'atno mani piny gi ng'at mani malo mondo obed e level achiel, mondo ngimagi olokre. Kwang'iyo kaka twak osebet kata wuotho osebet korka county, kachiwo gi example mar county wa Siaya, waseneno lokruok maber kendo waseneno okang' mopogore opogore, sana sana weche mag gik migero ma physical. Chien kucha kane county development ochakre, nitimo project matindo tindo, opening of roads, gik makamago. To sani kata kuom higni 2 mosekalo gi Siaya kae wakwongo neno ka ogonwa lam nderni 3 in the last 2 financial years mosekalo. Kidonjo Siaya town ka, wan gi ndara mowuok kamoro ni Siaya township makalo tok Kababa dira Bangu, ogo lam. Manyiso ni access obedo mayot ne jopiny kanyo. Kidhi Ugunja nitie tamaking madhi mbele around the market. Kidhi Yala bende kamano. Kidhi e sector mar health bende nitie maendeleo mang'eny. Kibiro referral hospital Siaya, sani wan gi modern theatre complex ma is at 95% completion. Kidhi e sector mar agriculture, nitie bende project maduong' machalo miluongo ni Siriwo milling plant ma support jopur mondo lokruok obedi. Koro in terms of counties to nitie
visible and tangible projects mwaseneno over the last 2 years and mwawan gi geno ni ka wamedo dhi mbele kamano to nyalo medo kelo lokruok makare. Erokamano nya